ma ok ni kare. Bende neno ka adira uchumi ma pacho kae sani koro nitiere kama ber. Kosi nene nango, Millicent. Chutho to okwan kuma ne waaye. Adiera kane jotendwa ogore wayudo loch, ne nitie pogruok manobedi. To kata mana gik ma jatend piny no kwano nyoro kowacho gik mosetimre go, ok en gik ma wanyalo wacho ni sirikal ni kende emotimo. Gin gik mosebedo kitim incrementally. Gin gik ma sirikal ka sirikal kosebiro nyaka koro watundo higni 60. To wan kaka dhano wanyalo winjo gimowachi kendo wawinjo gik magindiko. To andika mare no to gi weche miwacho go. Samoro ka ng'ato king'iyo, an adwa wuoyo kaka japiny mani mwalo kae winjo. Gin giwacho na adiera lokruok to nitie kendo jok moko jodongo nyalo goni sigand ndalo Kenyatta. Gibro nyisi ni ndalo Kenyatta kata ne nengo ni medo gi siling 2, siling 5. To kata bed ni inflation nitiere, ok en problem mar pinywa ni kende. Shida no ok en mar Kenya kende, wang'e ni piny ngima nigi chandruok no. To kwang'iyo koro warang loch mar jatelo masani, nikech ene makoro ene kom. To wanyalo go machiemo, to warango chien, to wapenjore ni to kotunde weche mag thieth. Ang'o mane sirikand Uhuru Kenyatta timo manomiyo thieth obedo mayot kata nobedo mapek? Tang'o makoro sirikal masani timo koarango weche mane timo kata mana universal health care cha? Ang'o manotimo mopogore gi mitimo sani? Kwarango weche mag kedo gi fuwo, nikech ne wawacho ni sirikal mokalo nowacho ni ji te nyaka dhi sikul. To koro kwa telo manyien kobiro to wayudo ka kendo sikul nitiere gik moko manomedore makoro mono ji bede sikul, manyiso ni kedo mane wakedo gi fuwo bang' higni 60 nitiere hatua mabeyo mane wagoyo kwa dhi mbele. Koro sani dipo ni kata go manokaw momiyo koro wan gi nyau mamiyo koro kedo gi fuwo odok piny e sirikal makoro wantiere godo sani. Magi e weche mbaka ma ji goyo. To kata kwang'iyo weche mag chiemo, weche mag digital makoro iwacho kata mana jatendwa nyo temo twake nyoro.